mabende wabiro mana loso godo. Chris Owino nyalo mana nyisi nyakwa Ramogi Jwang ni en ang'o matimore misawa kaunti mabende intiere ma Uasin Gishu, ang'o matimore gi sani? Erokamano Sharon, ka winji maber chenro mar goyo ombulu dhi nyime e kar chung' od bura ma Ainapkoi. Kama wantiere ni en Kapsoya Primary School, kama chenro mar goyo ombulu dhi nyime ka odong' na manok matin saa achiel to chenro ma kama idhi loro ayanga kendo miyo thuolo chenro mar kwano ombulu. Gino mwanyalo wacho nyaka sani Sharon en ni waseluoro skunde kata kuonde goyo ombulu mathoth e kaunti ma Uasin Gishu. Kata kamano kwan mag joma ne owuok oko mar goyo ombulu ni piny ka ipimo kod higa mar 2013 kod higa mar 2017 nikech nyaka rom saa 9 kane waloso kod jota chenro mopogore opogore mag kuonde luto ombulu, ne ginyisowa ni jogo mosewuok oko mar goyo ombulu nyaka sani gin e kind atamalo 50 kod atamalo 60, mano en piny mar atamalo 87 e yiero mar 2017. Kendo ne giwacho ni seche moko mabiro kaluwore kod chal marach mar chal mar kor lwasi kaachiel kod chenro moko ma bende ok ginyal yango. Koro adier makende en ni e kaunti ma Uasin Gishu oganda ne okowuok oko karom gi mar goyo ombulu ka ipimo kod yiero mar 2017. Skunde kata kuonde luto ombulu moko mwasedhiye kaka Sosiani Primary School iyudo ka nitiere ng'at achiel kende e lai, ka inyalo neno e toka kae bende onge ji lai ni nono, onge jago ombulu moro amora, to odong' kariba seche odong' dakika madhi 49 tiloro chenro makamae, manyiso ni kwan mag jopiny mowuok oko mar goyo ombulu ni piny kabisa, ni kind atamalo 50 kod atamalo 60. Kakae okan kenda Sharon, an kod moko kuom jogo ombulu mae kar chung' od burani ma Ainapkoi ma bende dhi lero nwa to gin gisegoyo ombulu to chenro mar goyo ombulu odhi e yo manade. Machiegni mondo inyiswa nyingi, sudasa machiegni inyisowa nyingi to iluongi ni ng'ano, to chenro mar goyo ombulu chal nade? Aniluonga ni Francis Omondi. Ani ka go od ombulu ma Kapsoya Primary to wasedhi maber chakre okinyi, to kochopo sechegi okwane ji nikech dhano biro matin. Ombulu to dhi maber, jo IBC ochung'nwa yo moriere, mombulu wagoyo magukwe maber, okwane mibadhi moro yote. En ang'o miparo ni omiyo jopiny okowuok oko karom gi kipimo kod yiero mar 2017? Ka gima obwogo ji ahinya en chenro nobiro mopogore matin nikech jomoko nyingegi onwang'ore no oyie mopogore kod station dini. Joma nogo ombulu ka mokwongo motelo chon wil nyingegi moko dhi mana kituo moko machielo mok ging'eyo. Kaunti ni ma Uasin Gishu oting'o ogendni mathoth, ere ote minyalo miyo jopiny e kinde ni mag yiero? Ote manyalo miyo jopiny onego giwuog giduto kik gibed guluoro, nikech okwane nitie pogruok moro ma kata chwanyruok moro manyalo chando ji kuma ji goyo ombulu. Ji onego wuog duto go ombulu maonge luoro yote. Erokamano e jaduong', an kod rawera moro kaka ma bende osegoyo ombulu, obi onyiswa nyinge. Iluongi ni ng'ano to iluto ombulu kanye? An iluonga ni Edwin Mbinga, to aluto ombulu Kapsoya Dispensary. Isegoyo ombulu? Asegoyo ombulu. Chenro mar goyo ombulu chal nade? Chenro mar goyo ombulu dhi maber. En ji owuok matin, ji ok ng'eny kamano endo, wach kata ka mwantie to ji tin saidi. Iparo ni en ang'o momiyo jopiny okowuok oko mathoth? Joma ng'eny giwacho ni weather rach, to ka gin gi chenro mabiro go ombulu kawuono, wach ng'at modak oko ne wacho ni chenro ni nyalo postpone ka gik moko te kodhi maber. In kaka rawera, en kido matelo manade ma igombo kendo ma igoyo ne ombulu odiochieng' ma kawuono? En jatelo man kod chenro machal nade ma igombo mondo iyier kendo migoyo ne ombulu odiochieng' ma kawuono? An joma yiero ombulu agombo mondo gikel dongruok ne gi promise ma manifesto margi, emomiyo bende wachung' chon mondo wago ombulu.
to karombo wate. Erokamano. Erokamano ahinya. Sharon, magona moko kuom jogombulu ma kar chung' od bura ma Anapkoi e kaunti ma Uasin Gishu ma osegoyo ombulu ka giwacho ni chenro mar goyo ombulu odhi e yo mopie ma onge ng'ikruok moro amora, ka bende giyango ni gin kod yie ni chenro ni dhi rumo e yo makare, kendo gino ma giwacho ni seche moko miyo jopiny kowuok kwan mamalo en kaluwore kod chal mar kor lwasi. Ka ing'eyo kaunti ma Uasin Gishu en kaunti mang'ich, kendo koth be ne temo chwe odiochieng' manyoro, koro ma be seche moko nyalo miyo jopiny kowuok oko kar rombgi mar biro goyo ombulu. Kata kamano, arita kwe nitiere e kaunti ma Uasin Gishu, onge ywaruok moro amora, chenro odhi e yo maber, kata kodoko ni kwan mag jogo ombulu e man piny, kendo wageno ni thuolo moro amora ko dakika maromo 45 mabiro chenro ni idhi loro ayanga, kendo chenro mar chako kwano ombulu dhi chakore kochopo saa 11 kaluwore kod chike matayo yiero e pacho kae, mayango ni chenro mar goyo ombulu onego bed chakre saa 12 kogwen to rumo saa 11. Koro wan kod geno ni kochopo ka saa 11 to chenro mar kwano ombulu biro chakore e kuonde luto ombulu mopogore opogore e kaunti ne ma Uasin Gishu, nikech thothgi jopiny owe goyo ombulu, onge jopiny madhi nyime kod goyo ombulu. Mano nyiso ni koromo ka saa 11 gibiro loro chenro ni, to gibiro na kawo thuolo matin mar ikore ne chako kweno, to wageno ni kochopo kar saa 1 moko kuom duoko mag kuonde luto ombulu biro chako molo achiel kachiel, kendo wan kaka jofwambo to moloyo wan kaka Ramogi TV wagoyo tach, kendo wabiro miyo nyikwa Ramogi duoko achiel kachiel seche ma olandi kod jata chenro e kar chung' od bura, kata ka jata chenro e kar duto ombulu duto mayudore e kaunti ni ma Uasin Gishu. Wan kakae kendo wago tach, waketo wangewa oko, itwa bende wachiko mar miyo nyikwa Ramogi ler achiel kachiel ma onge badhni kata ma onge leo kata matin. Sharon. Chris Owino mana penjo mabende ntiere godo kiwacho ni kor lwasi rach. Awinjo ka achiel kuom joluto ombulu bende wacho ni kor lwasi rach. Koth kano chwe nyoro duche ma kawuono kanjo ka koth ochwe. Koso koth no chwe. To nang'o miyo ok giwuok to ginyiyo gi kor lwasi mang'ich makamano? Sharon, en gima tek duoko, kanyal duoko. Gima ng'eyo en ni mano e gima kuonde kamoro amora mwadhi e penjo, wapenjo joma tayo chenro mar luto ombulu kata presiding officers, ang' momiyo kwan mag jogo ombulu ni piny gin e kind 50% kod 60%, kipimo kod 87% e yiero mar 2017. Gima ginyisowa en ni gichich ni jopiny okowuok oko kar rombgi kaluwore kod chal marach mar kor lwasi. To bende gima nyaka ing'e, Sharon, en ni e yiero mar 2017 kod yiero mar 2013 nitiere gima mane chuno jopiny mawuok e gwenge ma Uasin Gishu kata e gwenge mag hoho mar Okak mondo owuog oko kar rombgi, nikech ne nitiere bura ma ne ni e nyim doho maduong' mar piny mangima. Koro ne gineno ka giwuok oko kar rombgi, mano en yo achiel mar konyo wuodgi, mano jalup jatend piny William Ruto, mono kik ter e doho mamalo mar piny Netherlands. Koro mano be nyalo bedo ni nomiyo jopiny owuok oko kar rombgi mar biro goyo ombulu. To e higani nyalo bedo ni nitiere onge gima ogolo jopiny kata dhiro jopiny maduong' ahinya mar biro go ombulu. Seche moko en chal marach mar uchumi, seche moko bende kaluwore kod gino nonro mag ombulu mag paro mawacho ni jopiny ok mor kod telo kaka telo osebedo ka itayo e pacho kae, telo mag jotelo mopogore opogore. Koro seche moko nyalo bedo ni mae momiyo jopiny ok owuok oko kar rombgi mar goyo ombulu. Kata kamano, adiera dhi yangore kochopo ka saa 11 kama chenro ni dhi chopo e gikone, kendo chenro mar kwano ombulu biro chakre. Sharon. Pino wino wawinje yo makare, bedo wang'wa gi twane mag joneno magwe kaunti ma Uasin Gishu. Dakika en 40 modong'. Bende ibi ng'inwa kata mana kapo nono ni gibiro wuok oko kar romre margi kata oyo. Erokamano ahinya. Kopogore gi manya korom ga jwang' na Chris Owino, janeno jafwambo marwa kawuok e gwenge mag Eldoret